medonwa kendo wan mana kaka raia. Mage weche ma wadwaro ni Kang'adi Matin Boniface ka utudore koda twak mane rowere mag Gen Z obedo godo kod jatend piny Kenya William Ruto mbui mar X nyoro. Okwongo mondi apenji in bende ne idonje twak ma kamano nyoro kose oyo ni donje? Ni donje twak mar X nyoro. Nwatemo kabisa kende yudo ni twak no mago na gina gik mobedo stage manage. Ng'eny jok mana ni kanyo gina jok matiyo gi kendo kwa ng'iyo gi gina jok matiyo gi most of the leaders magin sympathetic to presidency mar Ruto. To kalure kod gigo Kang'adi Matin kendo bende nitiere gigo mane jatend piny Kenya wacho bende paro ni koketgi e tim adiera to un kaka Gen Z unyalo dok chien bu wach ni koro we wamiya ne sirikal thuolo mar mondo mi wane ka gibiro keto mae tim mondi ko gikete tim eka koro udogo koda manyo dwaro mar mondo mi giketgi e tim mar adiera. Bunyalo miyo sirikal thuolo mar mondo mi gik mane jatend piny Kenya William Ruto wacho nyoro une kiketogi e tim mondi eka koko ketgi e tim kendo kawo okang' machielo. Kendo king'iyo demands wa mwagolo manyien iyudo ni nitiere kuonde mwamiyo sirikal thuolo kaka IBC wawacho ni within the next 2 weeks wadwaro ni gino obed formed. Kendo iyudo ni debt tema Kenya gowi tema wan go kaka jo Kenya wadwaro ni endalo 30 wadwa ng'eyo ni gowi gi te gin mage to wasabet kwa chulo gi nade to kendo gin pesadi. To ing'eni wane mwaset agenda demands wa gin clear. Okwadwaro ni president emanyiso wa gik mwawachi kata kaka watim. Gini wawacho ni en people power. President nyaka puonjre winjo wa kaka jo Kenya. To wan wasakelo demands wa gine table. To kendo gin very clear maonge ng'ata mapoko winjo. President onego winjgi mondo tim. Ok ni ebe kendo chako miyo wa demands ge mopogre machako kelo confuse mamiyo kata koro ji ok focus on the main goal. To main goal wa en ni wadwaro ni reset Kenya makata kwa bro we nenthiwa twaweyo Kenya manyalo konyo ji te. Iwacho kanyo makare nya kendo no ka thuolo marwa dhi karumo.